Odonjo weche motudore kod ohala ni jopur koro dwaro ni mondo piny owacho med kwan jolony mag weche mag pur e kor gwenge kaka yore jiwo jopur e chenro mar medo keyo e kindeni ma lokruok chal kor lwasi medo thiro weche pur. James Okoth ne olimo dala japur Lari e kinde nyasi mar odiechieng' mar chiemo e piny mangima kendo koro miyowa mathoth. Jopur noyudo thuolo makende mar somo paro ewi pith mag kit jamni mopogore kama oting'o dho dume, rombe, kit rech mopogore, gwen, nyaka kit alode mopogore, ka chenro mar pur kod pith bende olombo koda ka winy makoro oloko yien moloro dalano kar dak. Lari, ma en japur, lero kaka nochako weche pur ma bende chwalo ne yuto kinde ka kinde. Kana chake to 2010 economic stimulus no chakore, koro economic stimulus no negi kunyo na pond kanye makoro na chake a serious farming. Farm ni apure rech, an gi olembe mag grafted, an gi lum foda mag dhiang, gi kitchen garden, and the home is only around 1.5 acres. Olero ni jopur nyalo nyago chiemo moromo e pacho ka piny owacho nyalo kawo okang' mar medo kwand jolony e weche pur e kor gwenge kendo nywako somb pur e lai manyien mar somo. Ka jolony gi medo ndiko mang'eny makoro wuotho irwa, advice wa ni kisamora time tatime e yo ma ok ber. Ka ginyalo keto focus club in schools, koro nyathi chako ng'eyo pur ka piny. Banda miti. E kinde hingo nyasi mar odiechieng' chiemo e piny mangima, jatend migawo mar weche pur e kaunti ma Kisumu nokawo thuolono mar lero okenge matend kaunti ma Kisumu osekawo e jiwo kod siro weche pur e kaunti no. We shall have adequate extension services giving door-to-door services to our farmers. Okawo thuolono mar kwayo jopur mondo ondikre kendo onyiew fertilizer ma nengone ofung'ore e bwo chenro michwalo gi piny owacho mamalo ma ok gichiko itgi e weche siasa maloro chenro no. Fertilizer iten selling auchiel through the subsidy inyewe siling 2,000 gi 500. Iko keturu politics kata gik manyalo konyowa. Ka nitie gima sirikal okelo machiegni, please let us take advantage of it mondo wadhigo ure puothe wapurgo. Magi e moko kuom paro mane jopur ochwalo ewi bero weche pur kendo jiwo chenro mag nyago chiemo e pacho ka. Ndalo moko naneno kane moko ne wuotho ne puonjo nyaka japith gweno achiel mamiyo koro aye achiel odhiye mang'eny. Mamano gombo ni ka sirikal ne nyalo yie to do medo miyo officers mang'eny. Kendo sama omedwa jomoko mamedo puonjowa to wabiro bedo gi jopur mang'eny bro join wa mondo wabed jok manigi chiemo manyalo konyo community. Wa partner gi school miluongo ni consider primary school, and we specialize more on the CBC aspect, that is junior secondary school. What il kor gene ke believe ni ka gitimo gik moko mopogore kaka jitimo to kiwabu bedo gi gimiluongo ni food security. E kinde ma piny ngima hingo e odiechieng' chiemo, ikwayo piny owacho mondo otele chenro mar nyuolo chiemo kokalo e medo kwand jolony mag weche pur e kor gwenge kendo kata mana medo somo mar pur e weche somo e lai manyien manyasani kaka yo makende mabiro jiwo oganda ma achien. James Okoth, Ramogi TV. Purwane motene gi weche mag pur, jopur e kaunti ma Siaya ojiwo mondo